otim Lydia wadonje wach ma bende osenyuolo twak ma opogore kendo oganda Jokenya wach mar nonro manokawo kokalo e tong' wang' mar oganda Jokenya. Ni wacho ni wang' gisain no kanya. Nowacho ni wang' neno Ohio gi Minnesota e piny mar Amerika, to kaluwore kod weche ma bende wuok kawuono samoro dipoka wach manowacho no nyalo bedo ni nitie kaka tudore gi wachni. Janeno moro moyangore kaka Bernard Ochieng kod janeno kata joneno mamoko adek olero ne komiti mar od bura manono wach mar masin nonro mar Worldcoin ni sani wengegi chwer pi bang' kane omeny wang'gi kod masin mar Worldcoin. Ne gichopo nyim doho od bura mar lero kadipo nitie midhiero ma Worldcoin osekelo ne ngimagi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne oluonwa sigana ni kendo koro miyogo e yo machalo kama. Nyim kamiti od bura manono midhiero mar kawo nonro mag Jokenya kod kambi mar Worldcoin, joneno adek ne ochopo e nyim kamiti no kendo lero ni tok ng'ong'o wengegi e masin mane ochoko nonro margi sani gineno mana mudho mandiwa to kod nyithii tigli e wengegi. So inaonyesha haya mambo yalianza kitambo, kisha na hii shida ya macho ilianza huko 2021 au ilianza baada hii milolongo ya KICC. In the hazard, were you affected? Otherwise, did you feel dizziness? Did you start losing memory? Or any concerning matters to do with your health? At that time, it was sunny, so I just assumed the haziness I'm feeling is because of the heat and not drinking water. I didn't know that at that time maybe it's the Worldcoin that's causing those health problems. Bernard Ochieng kod joneno mamoko ariyo ne okone kamiti no ni nyaka sani gin kod midhiero mag neno kod buok momakogi kendo chunogi ni nyaka giti kod angolo. Kata kamano e pok oyangore ni kadibed ni midhiero magikaleno obiro kod masino kata oyo. After doing the iris scan, my eyes seemed to be affected by the UV rays. They started getting watery and irritated. For how many days? Let's say 2 hours after. Then it became okay? No, it didn't become okay. 2021 to date? Yeah, I'm actually prescribed with medical glasses. Yeah, I use them when I'm using a computer. Bende gilero ni jo od bura go ni kambi mar Worldcoin ne ochopo e mbalariany kama ne gisomo e higa mar 2021 kama ne gitiyo kod rowere mambesegi mondo okaw nonro margi ka gikoni kambino ne osingo negi siling 7,000 kata kamano ne giduogo yudo mana siling 2,000 kende e simbgi. After scanning my eyes, he told me that I'll get some money. Even before I accepted becoming a part of that story, he just told me that, you know what, bro, you'll get 7,000 from this. Nyim kamitino bende gavana maduong' mar bengi mar Kenya CBK Kamau Thuge ne odadhoge wi tudruok mare kod kambi mar Worldcoin. And some Kenyans actually confirmed that indeed they received 7,000. Initially it was through these Worldcoins, then there was a conversion and they received it. So from where you sit at Central Bank, are you aware that some money was actually exchanged through these Worldcoins and then later on now to Kenya shillings? We are not aware of this, but as I said, that takes place within the banking system rather than with the central bank. Den CBK omako chung motegno ni ne ok gipodho kambi mar Worldcoin e yo mora mora gionge kod ng'eyo witie mar kambi no pachoka. As per your presentation, there's no existing regulatory framework for crypto assets in Kenya. Can the central bank as the regulatory authority and the National Treasury take it up to confirm by what platforms these monies were being translated and so get back to us even if it is timed? How were they allowed to operate? Because we didn't give them a license to operate. And so how would we even have monitored flows if we don't even know there's an institution that is operating? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bati Walter wacho ne jogo ne nango. Gineno nyithii tigli e wang'gi